Asebiro Yesuna, akulora niko. Erokamano e thuolo ma Nyasachwa loso ka wachako walam Nyasaye. Agoni ni erokamano kamiyo nyingi duong' Nyasaye malich kuom setimo ng'wono mondo wawinj kuomi kokalo kuom wachni mangima. Yud duong' kokalo kuom teko mar Roho Maler kendo wachni mwadhi winjo Nyasacha oyud thuolo e chunywa. Rie badi mar loyo mar kedo kigwedhowa ka wawinjo wachni e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Arwaki e thuoloni mondo wawinj wach Nyasaye ma Nyasacha otimonwa ng'wono. Wach mwabiro yudo biro wuok e muma mar kwan. Wasomo wach kawuok e muma mar kwan 21 matindo 4 nyaka 9. Wacho niya, ne giwuotho a e got Hor gi yo madhi Nam Makwar mondo gilwor piny Edom, kendo chuny ji noa ahinya nikech yo. Ji nong'ur kuom Nyasaye kendo kuom Musa, kagiwacho, Marang'o ukelowa ae Misri mondo watho e thim? Nikech onge chiemo bende onge pi, kendo chunywa ojok gi chiemo mayotni. Kendo Jehova nooro thuonde ma kichgi ger e kind ji mokayo ji, kendo ji mang'eny mag Israel notho. Kendo ji nobiro ne Musa ma giwacho, waseketho nikech wasewuoyo marach kuom Jehova kendo kuomi. Ilam Jehova mondo ogol thuonde kuomwa. Kendo Musa nolemo ne ji. Kendo Jehova nowacho ne Musa, los thuond mula ikete kuom tal, mi nobedi ng'ato manade moyudo kach kong'iyogo enokwo. Kendo Musa noloso thuol gi mula mokete kuom tal, kendo nobedo ka thuol nosekayo ng'ato, ka nong'iyo thuol mar mula nokwo. Somo mar ariyo wayudo e Injili Johana 3 Injili Johana 3 matindo 14 kendo 15. Injili Johana 3 matindo 14 kod 15 mawacho niya, kendo kaka Musa nochungo thuol e thim, e kaka Wuod dhano bende onego ochungi, mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima mochwere. Thuon wach yie ma adwa nawuoye en thuond mula. Thuond mula. Nyasachwa ma jang'wono otimo ng'wono mondo wawinj kuome kuom wachne mangima. Kendo wach Nyasaye ngima kendo long'o ne jal ma Nyasaye otimone ng'wono mar winjo. Thuolo ma Nyasaye oloso ber, wadwa ni wawinjre kuom thuond mula. Oganda mag Israel noa e piny Misri, kendo Nyasaye nogologi e piny Misri gi bat morie. Gik madongo notimore ka gineno ka Nyasaye timo onigi ranyisi gi bat motegno mar chuma. Kendo Musa notimo gik madongo e onni e piny Misri. Musa noneno ka Nyasaye golo oganda mag joma ler e lwet Farao. Wachni nomiyo oganda notuko yokre kawuok e piny Misri ka gidhi mondo gilam Nyasaye. To kata kamano Nyasachwa ogik kodgi kama chielo ka weche pogore gi singruok mane gitimo. Kendo oganda jo-Israel nowuotho e thim bang' ka gisekalo Nam Makwar, bang' ka Nyasaye osebedo nigi Nyasaye ma polo oyawre, diris mag polo oyawre, moganda jo Nyasaye ochamo mana, kendo jo Nyasaye nochamo aluru ka Nyasaye omiyogi ring'o. Ne gichiemo ma giyieng', kata kamano ne ging'iyo kod kit chiemo mag Misri. Wachno nokelo lweny kata okelo tungni gi koko e kambi mar oganda mag jo Nyasaye. To ma e gima nadwa ni wawinjrego okinyi e thuolo ma Nyasaye otimo ng'wono. Ne adiera wan gi thuond mula ma ng'ato nyalo chome wang'e. Kata bed ni gik moko ok dhine maber, kata bed ni lwenje ger kuome, kata wasigu thiano, kata yo bor. Wan gi weche adek ma nomiyo jo-Israel chunygi nobedo gi ng'ur kendo nong'anyo ne Jehova. Achiel, chiemo mane gichamo ne yot. Ne ging'iyo gi chiemo mapek mane gichamo e piny Misri. Kendo ne giyudo ka wach mane koro ketogi gichamo chiemo mar mana Nomiyo chunygi ong'anyo mi ne gichako ng'ur ne Musa kendo ne ging'ur ne Jehova. Muma wacho ni ne ging'ur kendo ng'urgino nokelo mirimb Nyasaye kuom yo marabora mane giluore. Ne giparo ni wuodh Kanaan ne en wuoth machiegni ahinya mane ginyalo kawo ndalo machuok to gichopo. Kata kamano lweny nobedo mapek momiyo samoro chunygi nojur kendo ne gichako ng'ur ka gipenjo Musa weche mag chak kod mor kich mane Nyasaye wuoye kodgi ni nomigi. Duong' odog ne Yesu Kristo. Adier Jo-Israel nong'ur ne pi. Wera e thim ne nitie oro manyalandre kendo pi mane ginyalo modho ne onge. Samoro ne ginyalo dwaro pi, pi ne ok ginyal yudo machiegni. Wachno nomiyo chuny ji ochako ng'ur ne Musa ma wigi owil gi honni madongo ma Nyasaye nyosetimo kendo wigi nowil gi gik madongo ma Ruodhwa notimonegi ka giwuok e piny Misri kendo ne gi wigi owil gi nam makwar ma Nyasaye nobaro e nyimgi omiyo ne ging'ur ne Jehova. E kindeni thuolo ber, Nyasaye dwa ni owuo kodwa adier gi ng'ato gi ng'ato ma samoro kalo e lweny kata kalo e weche moko mapek. Nyalo bedo ni jalno ong'eyo Nyasaye, nyalo bedo ni ok ong'eyo Nyasaye, nyalo bedo ni otiyo ne Nyasaye, nyalo bedo ni ok otiyo ne Nyasaye. Onyalo bedo jalweny moseneno gik madongo be ka Nyasaye timo e ngimane. Adwoko ne Ruoth ni erokamano. To kata kamano kaka wuoth rabora ong'eny yie rombo nyalo miyo dhano welo weche ma osingore gi Nyasaye kendo we weche ma wuothoe mochak bedo gi ng'ur mar chuny gi ng'ur mar paro kata mar wach ka ng'ato wacho duong' gi pak odog ne Nyasachwa. Adier en thuolo ma ng'ato onego donj e chunye. Ere weche ma ji nene e bwo wang' chieng' ka e ndaloni ma piny owiro gi ji gi weche mapek gin weche manyalo miyo chuny ji obed gi pek kod chandruok kendo chuny ji nyalo pingo wach Nyasaye kendo chuny ji nyalo wilo mang'any ne Nyasaye ma nyosebedo negi Nyasaye. Haleluya. Muma wacho ni jo-Israel nochako ng'ur bang' kane gichopo e god Or, ka gik mane giparo ni gineno ne ok ginyal neno, ka weche mane owuoyo kodgi ok nyal chopo kare, ka honni mane osingnegi gineno ka ok nyal timore. Wachno nokelo achiedh nade, wachno nokelo ayuogo dayo, wachno nokelo lwenje, wachno nokelo kuyo, wachno nokelo mbaka ma jomoko noparo ring'o mang'eny mane gichamo Misri. Jomoko noparo kaka ne gidak e Misri, kaka ne gineno gik mane gineno. Agone ruodhno erokamano. To wach thim koro bedo negi mapek ma gichako bedo gi lwenje. Ng'ato inyalo war, ng'ato nyalo geno Nyasaye, ng'ato nyalo wuotho gi Nyasaye. To wan gi kinde ma ng'ato kalo e thim. Kalo e thim en neno lwenje, kalo e thim en neno masirni, kalo e thim en romo gi weche mapek, kalo e thim en dong' kendi ka ng'ama koro konyi onge, kalo e thim en bedo gi kech, kalo e thim en samoro koso gimidwaro mine ka weche koro ok bedni maber, mipenjo to ere Nyasaye mane awuoyo kodwa, ere Nyasaye ma yande owarowa, ere Nyasaye ma yande osingonwa gik madongo. Duong' gi pak odog ne meja. Thuolo ber onego wawinjre ni en wach mane mikale, en wach mane mineno, en wach mane migorigo, en wach mane mok dhini maber, en wach mane molalo geno e chunyi, en wach mane molalo mor gi pak, en wach mane molalo neno mar yie manye isedonje momiyo yie olal gi geno momiyo samoro chunyi odar mikon adier kare Nyasaye onge adier kare Nyasaye ok nyal konyo ng'ato. Agone Ruoth ni erokamano Nyasaye malich mar mbaka sama ne gichako ng'ur jolweny Muma lero ni Nyasaye ne mirima omako mi Nyasaye noono thuonde e dier thim kama ne ginitie. Wan gi jal man gi teko ewi le, wan gi jal man gi teko ewi yamo, wan gi jal man gi teko ewi nam. En Nyasaye mar nyiseche noono thuonde ka mirima omake oganda mag jo-Israel. Kendo Muma wacho ni adiera thuonde nogore gi oganda mag joma owal mag jo-Nyasaye, joma noyier jo-Nyasaye maler, nyithind joka Jakobo, nyithind singruok. Thuonde nogore kuomgi ma thuonde ochako kayogi. Thuonde ne kayo ng'ato ka ng'ato. Thuonde noonore e kambi. Kambi nowuok mapek ka ywak gi mahu maduong' ywak timore e kambi. Ber onge, mor onge, geno onge e weche manade mane gisesingore. Wachno nomiyo mirimb Nyasaye nogore mapek e kambi. Bedo ni mos king'iyo ni kambi kama ji odake thuonde onore magalagala makayo joma ler. Wachno ok en wach mayot. Wachno ok en wach mathin, wachno ok en wach mitugoe, wachno ok en wach minyalo goye mbaka. En masira maduong' hie mane odonjo e kambi. Anyalo pime kode yamo mane obiro mar korona mane odonjo e kambi mar piny ngima, okayo chwo to okayo mon, joma dongo gi joma tindo, onego ji oyokre kamano. Dhano oluor, dhano chich, dhano geno lal e ngimagi. Duong' odogna mina jaler, akia gimikale, akia weche mineno, akia wach mikedogo, akia lwenje mochumi ter, akia yamo makedo kodi, to wach mang'eyo maler e thuolo ma Ruoth oseloso ni wan gi kama ng'ato nyalo ringo dhiye, wan gi kama ng'ato nyalo dokie, wan gi kama ng'ato nyalo kete geno. Amina. E puodho mar Eden kama no, Adam gi Hawa nodakie, jasigu notiyo gi thuol. Oganda mag Israel sama ne gin e piny Misri, ruodhi mane tiyogi ne tiyogi gi chunje mag thuonde. Kendo sama Musa nodonjo e piny Misri, Muma lero ni adier lodh Musa nolokore thuol momwonyo thuonde mag Misri. Tiende Nyasaye nigi teko ewi thuonde mag okela mag thumoni, thuonde magalagala nyaka mag rachier, magalagala ma sum gi rach. Nyasaye nigi teko e wigi. Miyo noloro kiboko mar chwat noganda mag jo-Israel e piny e thier thim kama ne gintie, mane giywak ne Musa, ne gidok ir Nyasaye, ne gineno kethogi, ne gineno timbegi. Wach malero gi sani en inyalo bedo nyako, inyalo bedo dichuo, inyalo bedo dhako, inyalo bedo kijana, inyalo bedo ng'ama rawera ma samoro kale wach moro ma gik matimore, onyalo bedo chandruok magalagala moonore, onyalo bedo wach mabiro nikech richo, onyalo bedo wach moa ne piny ke samoro kuong' mag rangach, onyalo bedo yamo motugore atuga momako piny te. Wan gi kama ng'ato nyalo dhiye, ma ng'ato nyalo tere geno mare, ma ng'ato nyalo tere ngimane, ma ng'ato nyalo tere pache, ma ng'ato nyalo chwoye lwete, ma ng'ato nyalo tere chunye. Emomiyo awuoyo e thuond mula, wach manomiyo geno odonjo e piny Israel e kambi mar thim kama ne gidakie no, ka thuonde kayo ji ka ok odewore ni gi jogi nyo jo Nyasaye. Agone Ruoth ni erokamano, mirimb Nyasaye nyalo biro chome wang'e. Beni tuo magalagala chini nyo okele ngimani. Wan gi thuonde mula ng'ato nyalo chome wang'e. Beno odekre ogore kuomi machamo pesa tamie geno tamie mor. Wach miyalo kawuono mar thuonde mula nyalo kelo geno ne ng'ama chunye oyiech. Wach milero go thuoloni nyalo kelo resruok ne ng'ama chunye odar. Wach milero gi sani nyalo kelo yie ne ng'ama yie ne olal ka masira ogore kuome gi weche moneno. Samoro gin thoe ma buogo ji ma higa ka higa. Jasigu kelo tho e rangach kod e dala, kambi ji ywake, midhiero ni e dala. Jo-Israel noywako yokre ka dhano muonore tho athoya, kwiri nego ji e dala, onge geno, onge ber, onge mor, onge chia, onge chiemo, onge rwakruok. Dhano ni sedo ka geno olal e ngimagi. Jasigo onore mar thuonde magalagala. Gone Ruoth erokamano. Wan gi wach ma Nyasaye nyalo kelo e weche teko kata tamruok yie. Wan gi chwat ma Nyasaye nyalo ono ka ng'ato dagi luwo wach Nyasaye. Wan gi mirimb Nyasaye manyalo biro ka ng'ato wilo wach Jehova. Ma emomiyo onego ng'ato ka ng'ato ong'e ni dwoko ni kuom Nyasaye, geno ni kuom Jehova, loch ni kuom Nyasaye, chang ni kuom Nyasaye, resruok ni kuom Nyasaye, gweth ni kuom Nyasaye. Ok odewore ni chandruok mane mogore e ngimani, yamo mane mogore e ngimani, tuo mane ogore e ngimani machami, masandi, mayware kodi, magore kodi, makedo kodi, moniang'ni, mathianoni, ma wang'e kwar, ma jamirima, kaka nodonjo e kambi jo-Israel. Kwane Ruoth ni erokamano. Wach milero gokinyi nyalo kelo geno ne dichwo moro, ne dhako moro, ne jal moro maneno pek mag yembe magalagala machomo ji tir. Duong' odogna mina jateko. Ineno ang'o? Ere gima ineno? Mamayi kwe mayi mor, mamayi geno. Oganda Israel nogeno neno Kanaan, ne gigeno neno gik mabeyo. Kata kamano jasigu nodonjo e chunygi Magichako ng'ur. Ng'ur en richo. Wan gi ji mang'ur. Ging'ur e kanisni, ging'ur e mier ma gidake, ging'ur e keny, ging'ur e dakgi. Ne gichako keny maber. Kata kamano, jasigu noniang'negi moketho keny. Ae sumo donjo mar lweny mar sasia mar koso winjruok. Dhano ok odag gi kwe. Mano gima kelo chandruok ma ji nyalo yware, jomoko nyalo gore, dhano nyalo negore. To mae momiyo ilero wach ni onego ji oring odhiyo chom wang'i kuom thuonde mola kata thuolo kayi mineno ka in gi rem kata moko nialore kuomi to onego ing'i ang'iya thuonde mola kama geno nitie mar Nyasaye malich mar loyo mar kedo ok odewore ni chale nade Nyasaye nigi dwoko. Nyasachwa nigi dwoko. Nyasaye nigi dwoko ni ng'ama chunye oyawore maneno gima time. Israel noneno gima ne timo ngimagi, ne gineno chandruok mane ginitie, ne gineno midhiero mane omakogi, ne gineno lweny mane ochomogi tir, ne gineno chien magalagala mar mirimb Jehova, miyo ne giywak ne Jehova, ne giywak ne Musa, ne giywak ne Nyasaye mondo Nyasaye oresgi. Nyasaye nokone Musa, winjo wuod Abraham, chung e thuond mula, ma ka ng'ato thuolo kayo nyalo chomo wang'e kuom thuond mula. Mano e wach monego idonje, kata odekre orani, kata lwenje gore kodi, kata chunje mag dhier oa ni piny oniang'ni, kama onego iyude resruok en kuom Jehova. Kata piny oweyi, idong' kendi nyamasi. Wach milero kawuono nyalo go kodi oreya, nyalo goyi jek, nyalo ting'i malo, nyalo keto yo e nyimi, nyalo miyi dwoko. Kiloko pachi, iloko chunyi. Wan gi joma thuonde noka e chode, kane gidonjo e chode, chode magalagala matuo onore kuome ma ok nyal chango, moko yware gokimi, tuo gore kuome ma ok onyal ng'eyo kaka doyud resruok. To wach ma Yesu kelo e okinyi maberni en ni wanyalo chomo wang'wa kuom thuonde mula, kanye ma chang nitie, kanye ma resruok nitie, kanye ma geno nitie, kanye ma kwe nitie, kanye ma ngima nitie, kanye ma gony nitie, kanye ma loch nitie. Kata obed ng'ama pok owar, ma jachien omako gi richo, ma jachien otweyo ngimane, wach ma wuoye kodi en ni dog adoga ir Nyasaye. Jo-Israel nodok ir Nyasaye. Wan gi joma richo nego, richo mane gitimo mar juok negogi, miyo dala ywere, mirimb Nyasaye ogore e dala. Wan gi wach milero mar Nyasaye mar nyiseche. Wan gi joma noomo nyaka gik moko lochro ilosogo mwandu. Wach nomiyo geno lalnegi. Masira ogore e dala, chamo dala, chamo miere, chamo nyithindo, chamo chwo, chamo mon, chamo nyiri. Wachne emomiyo awuoyo kodi. Wan gi kamoro achiel mane owal ma en thuond mula iluonge Yesu ja Nazareth, Nyasaye mar ambi mar mbaka mane ogolo jo-Israel, mane oyawnegi yore, mane olonegi lweny, mane olokonegi dhoch, mane ochungonegi yamo, mane omako kwiri mag thuonde. Kata mana sani ok odewre ni thuond kwiri chal nade. Nyasaye nigi teko, nigi loch manyalo golo kwiri magalagala manyo odonjo kata kuom dichwo, ae to kae to loke janeko mi owuotho kokiare. Agone Ruoth erokamano. Wan gi joma ok nindi makogi gotieno gileko thuonde makagi ma jachien oono, ma jasigo oono, makedo kod ngimagi. To wach mawuoye nigi teko kaka Musa nochungo thuond mula ne ng'ama chunye oyie moneno ketho kod richone moywak ni onego odog ir Nyasaye moparo ni onego oyud resruok kuom Nyasaye ma reso ji. Mano e wach madwa ni wawinjre ne thuolo ma Nyasaye otimo ng'wononi. Be ineno gima timi? Be ineno gima kedo kodi? Be ineno wach monyono ni piny? Be ineno namba mar jasigu? Be ineno kwano mar ng'ama rach ma jasigu diago malo mondo okethgo gik mabeyo manyo igeno yudo, mondo okethgo yoreni manyo igeno neno, mondo okethgo awi manyo igeno neno? Wach milero nigi teko en thuond mula kende ma jo-Israel noywak ne Musa ni, yaye Musa wuod Abraham, watho e thim nang'o? Kechwa, lamnwa mondo Jehova oreswa. Ero wan ema waseketho, wan ema waseweyo Nyasaye, wan ema waseng'ur ne Jehova, wan ema wasewilo yie. Agone ruodhno ni erokamano. Nyasaye ma jang'wono ma jakech, Nyasaye ma jahera ma janyalo, Nyasaye ma pok oloyo weche ka weche, Nyasaye man gi teko ewi gik moko, Nyasaye ma kowacho to timo, Nyasaye ma bado timo chuma, Nyasaye ma tieko kwiri ka kwiri, Nyasaye ma chango tuoche ka tuoche, Nyasaye ma gonyo jomotwe, Nyasaye ma reso jomolewo, Nyasaye ma chulo gope ne ji, Nyasaye ma golo ji e pidh yugi, Nyasaye ma golo ji e donge kwamo, Nyasaye ma rambi mar mbaka mar oono, luongo Nyasacha lama jabaro nam, Nyasaye no nokonyo Israel, nokonyo Musa goganda mag joma ler, mane oywak ne Nyasaye. Asomo wach e Injili mar Johana kaka Nyasachwa nomiyo Musa ochungo thuond mula e thim, e kaka osechungi Yesu ja Nazareth mondo ng'ato ang'ata moyie to oyud resruok. Thuolo ber jalweny, thuolo ber mama, thuolo ber nyako, thuolo ber kijana, thuolo ber ne janeno. Wach manade mikale, wach manade magore kodi, wach manade manomiyo riembi kama iaye, wach manade momiyo jasigu owiti oko, wach manade momiyo ywak, wach manade momiyo dhier omaki, wach manade momiyo jochiende ok dwa ne dongri, wach manade motami e gedono, wach manade motami riwori gi jou, wach manade momiyo ilal oko, wach manade momiyo midhiero sandi, wach manade momiyo kuyo ni e chunyi, wach manade momiyo idwa ni negri no, wach manade momiyo idwa ni deri, wach milero nigi teko, wach milero nigi loch, kata gibed kwiri magalagala ma ywak e rangach, ywak e dala, ywak e miere, ywak e ngima, sando chuo, sando nyiri, gone ruodhno ni erokamano. Muma lero ni kaka nochung thuond mula e kaka osechung Yesu. Kawuono ne wan gi meja ratego, jal mane owal, jal mane ochungi ne joma geno gi yie olalnegi, ne joma misiro mako ka giywak. Wach ni tima ginyalo resore en Yesu amina jakondo mula, raboni ratego ruodh ler, sule mar okinyi ochiro loyo tho, jawuotho e pi ratego ruodh muma. Kirwako yie kaka muma wacho ni ng'ato ang'ata moyie kuom Yesu ja Nazareth noresi kuom chandruoge. Kaw yiewa mar Yesu ja Nazareth, kaka yie kuom Yesu ratego, kaka yie kuom Yesu nyarombo, kaka yie kuom Yesu amina, kaka yie kuom sule mar okinyi, ok odewora ni wachalo nade. Thuond mula nokelo geno. Yesu dikel geno marom nade? Ka thuond mula nokelo chang, Yesu dichang marom nade? Ka thuond mula nokelo ngima, Yesu dikel ngima marom nade? Ka thuond mula notieko kwiri, Yesu ditiek kwiri machal nade? Kata obed kwiri mar kansa, kata obed kwiri mar diabetes, kata obed kwiri mar growth, kata obed kwiri mar chien, agone ruodhno ni erokamano. Yath maber jachang mantie, ng'ama ler mar Israel, en ema en gi teko, en gi loch, en gi nyalo, en gi duong'. Osewal Yesu Kristo, noliere ka ring'e Golgotha mondo jomoyie oyud resruok, mondo ng'ama nigi chandruok oyud resruok, kata obed chuny lur makayo ng'ato gi kwiri magalagala mor onge. Wach milero kawuono ni Yesu nigi teko, nigi loch manyalo goli okol mag jela, kata obed tuo mar ndulme mago ng'ato piny. Wach milero nigi teko mar reso ngimani. Wach miwuoye gi sani nyalo dado ndulme e ngima ng'ato ma jachien nyo kago ng'ato gi kwiri magalagala. Wawinjre niya, Satan en thuol kendo thuol en Satan. Mano omiyo nodonjo e puodho mar Eden. Satan nigi kwiri magalagala, to Yesu nigi resruok. Yesu nigi ngima. Yesu nigi geno. Yesu nigi loch. Yesu nigi teko. Yesu nigi chang. Yesu nigi warruok. Yesu nigi duong' manyaka chieng'. Am kuom yie ni an adiera ne ma asebedo kama to asechomo wang'a kuom Yesu, jal mane oyie kawo ngima mare mondo ochiwe musalaba mondo wayud resruok kod ng'wono, wayud chang kod gony, wayud teko gi ng'wono, pak gi loch gi duong' odog ne Nyasaye ma reso ji. Kata nyo maki mateka gi kwiri magalagala, kata nyo oni majini gi yembe magalagala, wach ma Nyasaye oseloso e thuolo ma jaberni, wan gi Yesu amina janyono yamo, jal ma jochiende winjo nyinge, jal ma jugi winjo nyinge no, jal ma semego ji jowinjo, jal ma ndulme winjo nyinge, jal ma luche dhodho kuome, jal ma rong'onde diro ne ludhe, jal ma pudhe chung' kuom nyinge, Yesu amina jakondo mula, jal ma muofu neno nyinge no, jal ma timo nigi ranyisi, Nyasaye marambi mar mbaka, kaka ayie mondo Yesu Kristo timni ng'wono ka walamo Nyasaye. Nyasaye nigi teko mar goli kama intieno. Nyasaye nigi loch. Elroy jakondo mula. Sa nyiseche ruodh Adonai. Jehova Nyasaye nyiseche, Jehova Shalom, Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Adonai, Elohim Shalom, Jehova Yoshua nigi teko mar dadi kama initieno mar golo kwiri magalagala kata odonjo e paro kata odonjo e chuny kata odonjo e remo kata en e chogo kata odonjo e ich kata en, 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 en uvimbe mokuot e ngimani Yesu tieke sani kiyie kuom Yesu ja Nazareth jal man gi teko mar timo operation e yor ono gi ranyisi. Walam Nyasaye manyalo gik madongo, manyalo ani malo kendo kechi, manyalo goyi je kendo ting'i malo. Gaga chonge piny walam Nyasaye kata irie bade TV kuom yie maduong' mar mbaka mar nyalo mar kedo mar ndete lochne biro gore kuomi, nyalone biro limi sani, bade biro ting'i malo kendo lochne biro gonyi e teko mag chunje magalagala e nying Yesu ja Nazareth. Duto nyalore ne ng'ama oyie. Walam. Asepaki ne jahera mar Lolwe TV ni, ne dichuoni, ne dhakoni, ne nyakoni, ne kijanani, ne jal ma chunye lit madwaro nyithindo. Ah, Nyasaye maparo luche, ne jatuo ma idwaro chang, akoro chang e nying Yesu Kristo. Akoro gony mar jomotwe ne joma dwaro warruok. Gin joma nolal e weche machon ma jachien oloro ngimagi. Nyasaye mondo itimnegi maber. Wuora mondo igonygi e teko jochiende. Igolgi e mudho magalagala mag kwiri mochido mag wasigu. Mi gine ng'wono kod kechni. Ianegi malo kilochonegi. Ianegi malo kigonyogi. Ianegi malo kigwedhogi. Ianegi malo kisirogi. Lochni mondo ogore kuomgi e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Nying Yesu mondo oyud duong' e weche mabeyo ma Ruoth oseketo e lewwa. Ka Nyasaye otimoni ng'wono, in gi wach monego walalre kodi, tinyalo manya mondo waradi. An e riwruok mar God's Divine Word Ministries e piny Makongeni e piny Kibera be. To abest Kibera gi sani. Kanyo ema yale Yesu kama iluongo ni oh, Karanja, Karanja Road. Kidwara tibiro yuda e namba mar 07 23 39 68 05 07 23 39 68 05 kata namba mar Airtel en 0101 39 68 05. Nyasaye mondo otimni ng'wono kendo agone Ruoth erokamano ne chokruok malich ma Nyasaye osetimo monego wadhi wayal wachne e piny Alego, Nyang'oma, e dala jaduong' Benson, Owoko, Okuoga, Alego, Nyang'oma, Kogelo, kanyo ema wabiro dhiye e village mar joka Oluthi village kanyo ema wabiro yale Yesu kendo nobed tarik 5 nyaka tarik 10 ka kichi otimo ne piny Alego Kogelo kanyo. Arwako ji duto mondo Nyasaye otim ng'wono e nyalo gi tekone maduong' e higa ma wantie e dwe mar 10 e juma manyien wan e chokruogno. Nyasaye mondo ogwedh jolweny, Nyasaye mondo ogwedh Lolwe TV, Nyasaye mondo ogwedh in bende jahera mar Lolwe TV ka loch gi teko gi duong' gi pak dok ne Nyasachwa e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Asebiro Yesu na akulo.